Monsieur Joey, answer how you want away. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Machiegni nyakoro maga joang'e thune di bano makare okinyi ni bano masani tarigni di bano maprario to kod auchiel odichieng' di bano matich ariyo wago mbaka kaendi okinyi mar masani endi koda kasti wanyiko kambende wageno mar bedo kanyere koda ka mheshimiwa Kelvin Oraro kata kamano kochopo kaendi kaachiel koda ka Jane Manuche duto moko chopo kaendi mondo wago kodgi mbaka obiro go mbaka kaendi koda ka Steve Wanyiko wang'en to piny chalo nade gi thuolo man masani endi waneno kanyo ka devolution conference notimo Homa Bay County waneno ka jerika UDA gi Kenya gi ODM bende chal ka gima koro bedo gi winjruok makende ma biro chako siro lwedo jatend piny Kenya na waneno ka Rigathi Gachagua bende ochako duogo pacho kae ne ok obedo mayom waneno ka Chan bende ne nitiere kanyo endi weche mathoth ahinya bende timore pacho kaendi nyaka gi thuolo masani machiegni ne Steve ka thuolo makende imose janeno mar Color TV machiegni. Erokamano ahinya Henry, waduok ne Nyasaye erokamano momiyo ngima wantie pod wauto nyaka sani kendo waduoko ne Color TV gi official gi executive te erokamano maduong' mwakawoga time kendo luongo jowa mondo mi wawuo gi jowa goganda wakaw nyaka thuolo waduok ne joneno mag Color TV erokamano nikech supporting maru emamiyo Color TV gerore emamiyo te Color TV bende luongowa mondo mi wawach weche machalo kamano. Erokamano. Amor kabisa Steve kuom thuolo mari mabende ka kinde ka kinde kibiro mondo wago kodi mbaka nyaka gi thuolo masani endi wachaka ne gi devolution conference mano timo Homa Bay County kaka ja Kenya nikech kano timo Homa Bay County en gir Kenya mangima inyalo wacho ni devolution conference devolution mabende okel pacho kaendi osekonyo Uganda to molo ahinya jogo matindo iyo machal nade. Devolution as a name kata as a title to ber kata na ka korpo bed ne tim ne kete to ber but e konyo koro miluongo kaka wanyalo wacho gi luongo gi dhoni ni implementation. Yes. To kosebedo maber ahinya nikech devolution en gima duong' ka bed notimore to korpo bed en gima pod ipenjo ng'ato na ng'o timore duogo bed en gima neno nikech devolution is a government it's a devolved government. Uripo bende kotimo gimoro kata koloso gimo to en gima jopiny neno adier ero gima kama to losi mok ne gima pod ikelo ng'ato ka ini penji ni to bwana be inyalo paro ni gima kama pok otimo maber ahinya. Aya devolution ni nokele according kaka neno kaka ne nikele sana mondo okele konyruok e kor gwenge kendo okele ji ng'eyo gik matimre e government ma ji kosegabedo ka ok tim nade koko ng'eyo nikech ing'eni national government to gi kor gwenge distance moro nitie. Koro chalo gima en in between national government to kod jopiny kor gwenge ka. To kineno ibiro penjo rindo devolution nonwang'o jenda di ma jobless. Tadi maka mochopeni nigi job. Ibiro nwang'o ka ng'enyo jende tije mibiro nwang'o komigi gindi tije moko ma down ka city askari semino wango gi ineno nwang'o gi tije moko ma piny kae to main tich moripo ke tije to pod jok ma aged gi pod omako pod omoke. Koro gino pod okelo gap moro kanyo pod omiyo jende pod ok ne ka gima gin tie ahinya iye. Yes en tie lakini pod ok oneno ahinya. Then kineno confusion mabende leaders wagi kelo omiyo devolution koro ok neni nikech nyisa ka koro MCA dwa ywak ne president kara devolution en ang'o. MCA dwa ywak ne president ere kama president nyalo loro ne MCA nyalo loro ne president. Nyisa kama president koro nyalo chung kata malor ne kata mbunge kata mna wachni mbunge do loro ne mbunge nang'o ok nyalore. Pod these leaders they are just biro gi gimiluongo ni confusion magi confuse wago to ji pod nwang'a kohang. Koro leaders wagi manyaka bed gi goodwill. Devolution that thing is good but the goodwill must be there kuom leaders wagi magi amon an tadonjo kaka leader tayo adwa tiyo ne jowa nabiro adonje MCA anwango ka area na kata ma ka kata ma ketu limani problem kama ne chal kama tadonjo ka irin wach problem abich. Yes.
to ero maendi kata the third year kata mana the first year tatiek ariyo adong' gadek. Iwinjo? Onge ng'ama nyalo chung' ka nitie Henry un jofwambo kendo un udhie kor gwengegi malowa kata wabed ni wawuotho. Nitie MCA manyalo biro kae mawach ni an natimo matimo, odhi biro mana gi rumas, obiro miro mana gi ywak, kia ng'awa gini go. Gechende, these leaders, they are out just to support the party, but not the representation manoro kopeni represent. Yes. King'yo kanyendi weche niche ne thoth kanyendi wach maro mar devolution, mana kaka iwacho kae ni jo rowere pok oneno ber mar devolution. What should be done mondo be japiny man kaendi kata rawera ma piny kaendi one mor mano mar loch mar kor gwenge miwacho ni koro kelnwa pacho kaendi kendo ji wacho ni koro osekonyo oganda, to jomoko pok ne? In general, awacho kendo achaka nuoyo, wadwaro only gik moko ka ng'eny sana tang'wen, to ka wa minimize en adek. Wadwaro gimiluongo ni development, wadwaro gimiluongo ni corruption free, wadwaro gimiluongo ni empowerment. Magini nyako chaki gi empowerment first. Moko go podo bed piny mondi. Kwase tieko gimiluongo ni empowerment, wadonji gimiluongo ni corruption, wadil go kabisa. Ma corruption wakete level moro. Then koro development will just nuango space ni mubede. To kichako gi development, to iwe corruption, onge gimidhi timo. Corruption dhi nego empowerment. Nino. Development. Aya. Kichako gi nini be. Koro ibono ka gigi te dhi to nyaka ipang gi kaka gidhi. Gik moko adek gi kende. To gik moko adek mineno mawacho gi gini dhi tieko insecurity, gini dhi tieko lack of job opportunities, gini dhi maintain gimiluongo after ise developed gimo to dhi kelo gimiluongo ni maintenance. Aken be winje. Wawach ni gero school en development, ongi gero school mondo nyithindo dhi e school. Yes. To nyisania ni onge nyathi ma dhi e school nikech pesa onge. To ma onge pesa ni onge pesa nikech government ok bichulo ni pesa te. Government ok nyal biro ni tete nyathi school te gi Kenya wani ok nyalre. Mabino ripo bino setimore to ok nyalre. Ibro mi 2,000, ibro mi 3,000, ibro mi 4,000 kang'eny. Iwinjo? Mabisa chimo kibro luwe higni te ibro luwo basari no kende, itiyo gi pesa moromo basari. To ngilu idwaro 3,000. To 3,000 ni luwe higa ni okadho dhi free. Chake luwe higa cha okadho dhi free. Mani paro ni tiyo gi pesa di. Makati ka pesa min go matine ni titimo go gimoro achiel kata inyiewo go gimoro de kwan. Koribo nwango kigero school migo rangi maber. Dhano kodhi neno benefit mar gini, dhano dhi mondo kaka nyogo kigo tieno to dhi to kwalo mabati go gi gigo to dhi to uso. Iwinja? Koribo winjo kiywak ne jokuoge, to ko ywak ne gi to mano kuma kosa gi nikech gin nono, to mane gima nwang'ore kor pap. Ko hangi kor pap kakanyo, en kori kethe koro kodhi maber. Igero taya. Yes. Taya mondo konyi in security donge. Ibro liwruok magonyi taya no makaw taya no madhi usi machako use na ne jogi. Koro ngeche niya, ikelo maendeleo kama dhano are poor, dhano will not see the benefit of that thing. Emo mineno kaka nyisi sama wuoyi kodini. Devolution ok neng. Ibo na katemo to gitemo, kata government, national government temo, to leaders gi nyaka gi differentiate between empowerment and handout. Nikech gik magichimo gitimo more or less the same. Otingi gi gari ka, oteri state house. Idhi gi pesa ni, okotingo, idhi gi pesa ni, chulo pesa dhi gi duogo. Ki either Sampa gi dhi gi duogo is 3,200. Idhi Nairobi omi 6,000. Is it a development or a handout? Iwuok Kisumu idhi kao handout Nairobi. Makati ibede gi 3,000 to ibede go ka. Koro mano be gima nyaka wange. Umanyisi goodwill ema onge kuom leaders wage. Goodwill. Onge kuom leaders wage kabisa. Okay. Talking of corruption, no ka jatend piny Kenya bende nowacho ni parliament is corrupt. Kendo nitiere kaka ikwalo omenda mathoth ahinya 100 million ng'ar ikwalo kanyo mondo mi gik moko otimre.
Jatend piny Kenya temo berore koso temo nyiso ji adiera ni piny owacho mare okethore to moloyo od bura ma sani nitie okethore. What should be done? Ineno gima timore. Yes. Ang'e ni president nigi ting' mapek nikech ting' ma en kodo ni en ting' manogajore nyaka machien ka en go sani. Iwinjo? Nikech period ma president osebede ni ok tong' waunde en tong' otim miujiza mo recover gik mano kethre years back. Nikech king'iyo Kenya kok kethre sani. Kenya chakre kethre years back. Emomiyo chieng' cha nanyisi ni problem ma ketho Kenya, tuo mar Kenya en handshake. Wayie wadagi. Any time handshake obede, we are paying the two government at the same time. Wachulo government ariyo dichiel. Machaka penjo ma jomoko ne pingo to koro sani dhano winje, dhano understand ni Honorable Raila Amolo Odinga no mosore gi William Samoei Ruto. Post mare en ang'o? Ichule, omiye security go ichulo kaka odak, ichulo kaka nini. Pesa no emi ka ng'ato kata in Henry Maketi kata mami tich mami. Pesa mimiyo Honorable Raila Amolo Odinga romo ndiko more than 5 to 10 people. Ng'ama pinga to obika obuk ka warum ka wago kwato big fact. Ichule kaka ng'a. Opposition leader nigi docket ne ma constitution ong'eyo. Nikech opposition leader bende ok en opposition. Emomiyo nyisi niya, confusion kidonda sugu makelo confusion e Kenya ka en handshake. Kech kuri kia kaka ditim ng'an to nyaka imanyne. So wawere en gi mandate. Yes. Ma onge allocation mare. So wawere go mar antiyo. Handshake okuri pobedo ni ka chung kodi. Ki mosori koda mos koda goodwill na ni Steve T Henry inidong opposition leader anati. Nyaka next time. Iwinjo. Toknia imosori koda responsibility pe okidwari to pesa baj imi pesa making'iyo pesa mami oingo matiye mane government. Ok nyalre, mano ok nyal grow. Why wondering? I'm not saying this because I hate Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga sero mogo kanye gi age nani. Kanye madarom kode kiwango matona wachin kora hate kama. I'm telling the fact. Emomiyo ntigi kama seche moka wachoka ji moko pingo. But bang'e tibuno kaka kendo jogo begona simu chan bana. Wedluo. Gimi wacho cha wapinge lakini by now wayie kode. Nikech fact is fact. Adiera onge language madiwachego. Nikech kiwacho ni wuog oko dongene dhi oko. Kiwacho ni go out enang'o. Ukiwacho ni toka nje enang'o. Adiera en adiera, there is no language kati iloke mag language man. Yeah. So ang'o minyalo tim ne od bura mane jatend piny Kenya wacho ni ar corrupt ma over 100 million ng'ato tiyo godo e yor kawo gik mathoth ahinya. Giminyalo tim ne od bura onge nikech ne gise ichalo gimidwa wacho niya, idhi lawo gari mosechopo Nairobi tine ka in Kisumu tidhi inyisi ni lawo gari no istope kik ochop Nairobi. To osedonjo nini luongo jani kanyo, osedonjo Kerich, osedonjo nini Naivasha odhi. In pode kimanyo ni gari magoli ka idhi chungo gari. Sim ng'at mwemi idhi chungo be simbe kdonje. Oloro sim. So nyiso ni wacho ni oganda jo Kenya daga kunge maber. No, gima itimo en niya. Yes. Wan kaka jo piny mane ground. Waneno gima timore. Let us re-strategize ourselves. Yes. Let us not elect somebody because it's my friend. Let us not select somebody because it's my cousin, it's my brother, or it's my father, or it's my mother, or it's my sister. Let us elect leaders. Manyalo wacho an nadhi gi ODM. Ratich ODM ang'iyo. Kaka party ni constitution gi manifesto ge. Yes. Ang'iyo kadhiywarago. To joma notera gi mane notera manadhi ma lead manogona kura nikech ODM to nogona kura. Japiny. ODM en gari manadhi go to joma nochulo na gari en jopiny. Iwinjo? Jopiny be nyaka ng'en na migi seche manabiro chanan gi campaigning promises a beach. Atimadi. To mane madachak go ok datim gi te, mane madachak go quick. Ing'eni nitie moko chuno kata ni timatek, you just push them. Titimogi. Yes. Ena gima kamano. Onge gima ng'ato dwa wacho ni wadwago wabunge go.
wabunge kosechopo kacha gin well protected. Yes. The yuari kodgi and declare your death sentence. Yeah. Iwinjo. Koro gimo watimo niya, mana ka chieng' moro kane wabiro ka, tawacho ni wan gi yore adi. Mokwongo en ni wakaw risk joma tho to wawuo gigo. To ji dhi tho. Ok en gima udhi kisrumo ng'ato broga ywak niya, ni madhi kacha to gowa. Tho dhi bede. Golo wabunge go kanyo tho dhi bede. Golo president kanyo tho dhi bede. Mano mokwongo. Ma I'm not championing for it. Any the shortcut, any the worst one. Marario one guinea. We retreat. Long shot but safe. We retreat. Tuwadhi wakikisha ni wangi kitambulisho. Wangi voting card. Yes. Wang'eyo gima wadwaro, wang'eyo kama wadwaro wadhiye, to wang'e kaka wadwaro wadhi. Iwinja. To ka ng'acha duogo kdhago ipenje mana question. Akege omiyo jogi oluoro debate ka. Okay. We just ask question. We don't want to fight here. Ka ji ok dhawe. Ka indija odie big manifesto mari, big campaign promises mane wacho, itimadi. We biro ka gigek moko ma juju nika pokata ni World Bank timo gimoro mane gima koro liere. Ka World Bank ne onge ine timano. Iwinjo. Kisumu ok nyal bedo kama for this long ma onge kampuni momedi kata achiel kata ariyo ni drama imigoyo ka drama imedogi go kaka indiko kia ODM kia ngo kia gini UDA kia no one term two term. We cannot work like this. We cannot work. Steve, kawanyalo kete like other countries kamotingo kaka Congo, not Congo but kamotingo kaka Senegal, otingo kanyedi kaka Libya, otingo kanyedi kaka Burkina Faso, kama jotelo kagin gise amua liwe liwalo, watch mano mar corruption nyaka giked godo. And if you are corrupt, you are being killed. Ineno Kenya ka. An Kenya ka according to kabinda se wuotho matin. Yes. Gi kama tin ni abe se chapni go matin. Kenya can be better than kuonde mino mwaluongo go. Burkina Faso ne nyoro ka Burkina Faso. Yes. Somebody come from somewhere to timo gimane poko no time piny no higini tet poko timo Africa te. Masani I'm telling you niya. President Ibrahim Traore kata Captain Ibrahim Traore kobiro Kenya ka to win. Nigi chungi ngata kata gichungi Raila Amolo Odinga o win clean moko bribe ngato. Moko mi ngato kata slay. People will vote. Kato the Tanzania. Why? Ask yourself why. To ene kanyo poko tieko kata tam. Nyicho wacha ni bwana anto kora dwado ke camp. Adwan mondo wikru campaign. To joma kama imachungi ne nini. Jopinyo tamre no we don't have that time for we don't have no time for that. It's either in a mere sign donka kose wanade deka kedeni. Okaundi gik mara yadwaro tin kabisa. Yeah. Ndara ma jogi wacho ndara japiny nyalo loso ndara ni. Is the same person ma yudo ka chulo ji pesa selling 1,100 every month. Yeah. Mani e college chule pesa ne 100,000 per month kich oseloso pincha maonge gowi mora ma Traore ni godo mag jopinje ma. Yeah, nyalore. And it's possible kata mana piny Kenya. To wan kata sani kineno gazet donge sani winjo ni minister marwa mar finance dwa pesa mondo chul gowi. Gowi no rum karang'o. Emomi anawacho ka David Anta anawacho ni an advice na nyalo advice president. President oyidonje sanga mano onge. Otim the right thing. Nitie joma ne nie docket go. Ka pesa no lal ng'ato ka ng'ato ting' salape kende pesa duogi. Kenya bed gi pesa. It is as easy as that. Mana gibi wacho no. Yes. Asebedo ka wache ka indi ni to ka docket na pesa no lale. To pod angima pok atho. Ang'o ma mono luonga mondo mi ane ma onego bed aduoko question maloyo Steve ma koko donjo ofisane ma pod ne onge gi that docket ni mide penjo pesa manolal to dwa wache ang'o. Mane problem neno mabe awacho no. Billion $1 ichaki kao billion 1.5 yole. Billion 1.5 yole ni manyo gi chacha
bendo chako lal. Koro walalo 4 point. 4 point. Yes. Ngeche ni gibiro gi problem to gibiro gi solution to solution magin godo be ok donji to gichaki kaw pesa. Ngeche ni it is a corruption corruption ma temo luwo corruption. Corruption luwo to corruption. Ikelo corruption to kelo weto kori golo pesa ma jong'ene matidhi tiyo tich makama to duogo lal gino molal nono te. Yes. Ripode te magi musega gol. Un kaka jofwambo kendo un jok moko matimo investigate deeper mondo mi ukel news ka. Emi gima un go gadieri. Ok unyal kelo news ka en ng'ato ng'ano ng'ano na ket news Yeah. I know kaka utiyo. Koro nyisa ka nitie investigation mosetim gigi te modwok kini Very rare. Koro donge gima wacho ni is true. Koro the problem ok en japiny, to problem en leaders wagi gisekaw advantage of us. To wase came to realize ni wabende, koro kendo problems kendo wakem matut mano kigini jotelo gi en wan. To en wan nang'o? Nikech wan wakawo jogi watero because ng'ani nyonyiew ne nonyiew na suit. Ng'ani nyonyiew na ebu niambie. Imia 5,000. Iwinjo? 5,000 to for 5 years. Okay. Kapok aromo kodi onge gimetimona. Ka divide gini ngeche niya, imiya siling ariyo gi otongla abiriyo. Miya for 5 years. Siling ariyo ng'ama de survive go. Katimi mana uchungo no chungo era mi siling ariyo gotongla abiriyo to survive go. Uchungo things ni bwana wa itu wa ya brede pesa na they survive. Omi 5,000 kamai. To go send me 5,000 titi gocho ne. Calculate it by 5 years. Nisana day pesa di calculate. A year one get 365 days. Yes. Multiply by 5. By 5. My is 1,825. Koro divide the 5,000 you need that. It's 2.7. 2.7 I know. You mean it's another biruka is fact. No. It's 0.365. Kore mo minjo kanyisi niya nyaka wa calculate gini matut emo miyo nyisi ne civic education cha eni the key eni modo mi ngato ka ngato wuok dhigo kura emi 10,000 tabet piny Steve omiya 10,000 Henry omiya siling 100 kuom jogi ng'an man gi goodwill iwinjo to wang'iyo ng'ama nigi goodwill to wamiyi tich ni bwana dhiti on our behalf, don't go there on your behalf. Iwinja ibon nwang'o ka each and every year nitie gik ma wanyalo timo maber ariyo kata kok ng'eny. Wan gi leaders mang'eny ne MCA wan go 35 Kisumu county wan gi 35 Plus nominated. nominated na wachilo dhichopo 40 kata 42 roughly 42 plus governor plus deputy governor 40 what 44 plus wabunge again 7 7 Yeah, 7 Kisumu. yes Yes. Kisumu nini wan gi 7 Yeah, Oma Bay magine 8. Yeah. Yes. One around wasechopo 50 wachechopo 50 51 aya 51 ni chakika women rep that is 50 kete senator iwinjo jogi tete leaders gi tete onge kaka digibed piny ma giwacho ni shida ma Kisumu ka the major mar shida ma Kisumu kata en insecurity ere ka wanya tieke iwinja gini koro chopo security koro bedo gi tich matek kabisa kaka nyoro gima nyotimre kaka manini ne koro ingen gima nye county commander timo cha wacha tiji jotelo wacha tiji security and very well ondik very well near when diplomacy fails the security will chip in emomiyo police ko biro mogoi moshuti kiki wache gani yani police wagore ga to police obiro moshuto no dialogue otamore tension koro mako kanyo koro police chip in aken be winja to mondo kwe bedi security apparatus will not come there to beg you. They will use a certain force mondo just care first mondo ka kuruji uwo seche magi use certain force
force no ok bi oge ka kokete ni force ni dhi bedo mana ma force ni dhi bedo mana tia gas no ai gima nyoti mana neno kisu gengni lao gengni muchopo kama koro ji ngadre mutre gi like nobody ere human in this generation ere ngama nyalo wacho niya I feel to my brother kaka my brother feel na ere generation maka umi wan gi problem maduong tipo nwango ka gini wuok ni jotendwa gi be inwango ni lwetgi ni tiene support team ni support team why so nyiso ni lweny mager ahinya kaendi kata mana jasigu maduong' kaendi en corruption monego bed ni kedo godo first gimoro po bednwa wa deal go first en gima iluongo ni corruption to corruption ni gima nyalo duoke piny ket corruption to kinyal rumo 100%. I know corruption ok nyal rumo 100% ni tieke to kwa kawe side mar koro gima inyalo tim kode idil kode to mondi gima be kiku assume go handshake maka ngato se win to jimosore ni wati pamoja to ngani miyo comte without responsibility yes. mage kama corruption chako go kechingeni seche mimanyo ne pesa ne nyisania watimu handshake kodi okami responsibility yes. Tachuli pesa ere pogrok mano corruption pesa mamini wokanye mano corruption ami pesa mokumari murpo be nam yejo mokol deti mogemo tini kora kaugami unless ami pesa na makose chula siningel fachiel moro tabo siningel siningel dek mano there's no problem to money imi pesa government and marjo pay imi pesa imi geche yolo ni fuel gi government oro ni fuel gi pesa jango unless ka government ni gi pesa ni moko collect tax that manu mia kono corruption kiko sach mwacho corruption kiko yo will gan handshake is corruption that's the truth ng'ato timo penjo kae ni Steve diponi ni kod issue moro amora gi Raila Odinga koso ang'o ma itemo kelo adiera en kaka slaha adiera kibet marach to ngadi nikech adiera kata na bet kabet marach to dhi ngada kora adiera parano ng'ango bana kama bana no bet adiera ero ngade an age nani ere ge marala ga Raila age nani en man an rawera mobet piny man nono matut kama problem nitie to nyaka wawach kama problem nitie ami example maber emo miya wacho ng'at maneno niya ni an gini ni kamano to bi e table ka wa discuss gini e open ka obed fair game you discuss wachini support wachini me I'm not supporting anybody in this hey ai ng'ato wacho kae ni en riero kamana ahinya wan sani ndi wadwaro jok ma wigi lew mabende nyalo konyowa we are no longer in need of leaders ma wuondo wa gi gik moko tonge gik ma ginyalo timo and 2027 politics will be a different election and youth to come out that is it mana biro kai mak categorize maber according an kaka ngi kaka seuto kaka chan youth wachak from 45 kad go piny nikech anwango ne 30 to 35 moko pod gin joma lwalo gi majetemo yes they don't understand this thing makata kai ngato chopo kai gelfa bito girengo gidokoni kanga to chopo elfa bit kata mana ID kinseno ka uluoro ka ID no enongen ko ka ID ko government ng'e bro manyi ka mentie make ochalo ngamo prepare nango ochalo ngamo prepare ne crime ID kin go ngato manyi nade nikeche dano kuseng'ere museng'egi ineno kaka korwano wawacheni not kata leaders gi okinyal wache kaka wache leaders gi biro kaka gin kendi to giwacho koni ka gibiro taya ka to giwache to wan wache nikech wan onge gima wadwaro kiango umenyi ni wabro biro gi party to wabro nyiso ji a party ni bwana wan koro party gi wa form party ni we are not here to fight anybody yes. We are here to do the right thing makendo wadwan ko ponya sai kono mo loso party mo atieko wach party no to wabro dwan ko toki yero 2027 waluongo leaders mo gi party no te to wenyi sen manifesto wanenema so itimo mane yes okwadwan in kor wabiro wami umbrella dhego titimo gimopogre wadwan nyis jopiny mwaluongo jo media to nyison ero wan idhi gi party wa
un MC adek, un wabunge amo, un governor kama. Ngato ka ngato nyiswa kaka ni campaign nango kech maga qualification ma de dwaro kel manifesto ni idwa di campaign nangi ground okibia bien momi certificate campaign go jotelo ge morwa kwa kore politics agenda wak ne mar politics agenda nan kaka nabiru kaka kadonga I've been coming here ne en mondo watim gi moro mondo mi okony jowagi onge gik mang'eny mok gi ng'e ground neki kaka example ne kaka Kisumo timore of this 1 week ni ang'o matimore kidhi gino ojende matindo moripo bednia okawondi moko poko chopo kata mna 20 moko poko chopo kata 25 moko poko chopo kata 30 to mage rowere moripo bedni sani ong'ere mabedo piny mawachne iwacho ni wadhwago ng'ane to dibed ni gini en personal maru kosi tema koro kiare magin gibro nango ka korigogi iwang'ogi ing'ado ng'utgi kon Steve ni odeclare wani to en owuon oai for any political position 2027 momiyo oloso kama endi koso is just bitter nikech samoro noko yudo gimoro UDA mane gipako no gima ng'eyo ni kaka wuoyo ni gima wacho ni odonjo kuom ji no why na explain kai malera aparo no maybe okang'enen sister okang'enen brother mowacho no ng'ama duwoi brother mowacho no kata father mowacho no nikech kwang'e age mentie wan kane wadonje e UDA agenda wa ne kwadwar gimoro king'iyo jok mane wan go weri gi jok mabro para kane momiyo ne wan wa sacrifice momiyo ne no kalwe ngine ne wan onge gima ne wadwaro wabudho for long ka onge gima wadwaro wan wa fight ngam ne to jowa mane no nini ka okaw dhir moko mane gima ne watimo ma adier fighting marwa ni norwako ji kana I was not one of them yeah nyaka jomoko go na simu ni bwana irwako jomoko to ini donga tanyisen an agenda na dhi nyime rowere donjo agenda na dhi nyime iwinja of late makora ina kendo dhano chako drop koro siaso chako donje machielo iwinja taduoga nwango ni kara gima kelo nwa problem ni en ni nyaka wang'ere kapok watimo gima wadwa timo yes ma a loss a movement man chawa luoro go kama kata ini won inyalo confirm ni chawa selwa kode ma of gino of late kata kibo winjibo no kan nitie joma koro can talk about themselves kapok giwache politics to give way about them machinge ne way about leaders not about us iwinjo aya nyaka kamucho peni an Steve yes an ka adwaro gimo an ng'ata chiel ng'at ma wuoyo no kong'e maber ng'en an ng'ata chiel adhi manwan ng'at ma wuoyo gano kong'eya na dien ne an ja UDA kech kana anyalo biro gi party ma dhano ok dwar ma waus ma wamanyi ji ma wanwang'e ji ma chopo nyaka kama chope ma ODM opposition donje iparo ka anana Steve na wuok kae ni kore adhi manyo tich kinyo kanyal mangu gima lit na en kaka yudhe chalo e Nyanza ka Nyanza ema na ywago adwa no siepna no kata brother na no kata unwano ung'enia Nyanza ema anaywago Nyanza gima timore Nyanza onge gima timore wan gi leaders ma chalo mana flower girls gin gi pamo lwetgi to gima timore e ground onge gin gi pamo lwetgi gima timore e ground onge national government kotimo gimoro achiel to jiringo dhi kanyo te koro confusion ikiania senator ema time governor ema time mbunge ema time women rep ema time kosenga opposition be biro wache government be biro wache koro it is just a confusion maji kaka ujende koro kiania enana timre koro ujendo dong lamo ng'at muchupo gi pesa makata in ni chungi pesa ni riedo car wash kata riedo kondele kata riedo town ka to ji iluonge ni jatelo ni dhi nyime iwinjo koro an agenda na kata sani pod chaka wacho ni gima dhi miyo wadhi fomo party en niya ang'o mwanyalo timo machenje iwinjo nikech ing'eni wawach ni jo ODM kech Nyanza ka ODM modomene seche ma jo ODM wacho gikgi to unu biro wawach ni koro wadhi kodi wawacho na agi muwacho ing'eni chalo ka gima wan koro intruders wakelo koko wakosanisha mani ma wan jok moripo bedni imako
wadhi kama jo iwacho gik moko to waketho. Emomiyo chopo kama koro nyaka walos party. Nyaka walos ot ma waringo go. E wach mar patno ng'ato penjo ka ni Yeah. Henry Steve, who is Steve fighting for? Nikech jok mo awinjo koloso ni rowere does not know themselves. Koro ng'ama penjo kamano no. Wapuonjgi kose wawegi. Emomiyo nyisi seche ma kapok iwuoyo nyaka inion matut. Ojende gi kiare kako wacho no. And it is true. Yes. Ojende gi kiare. Yeah. To koro wabed waling no jende kiare. Nikech generation biro. Yeah. To generation ok bi achiel. Iwinjo? Ma biro to Hey, moro ma ka ngato nyuol kae kawuono. Yes. After 30 minutes ngato nyuol loka moro ngato nyuol nikech ni generation biro manyalo biro kata na milion achiel dichiel. Nyalore ni milion achiel jonwang're Kenya dichiel. Generation moro. Kendo milion achiel dichiel. Koro waling generation omedre machal kamano kose wachak gi sani. Mane kanyo mwantie. Imowinjo kanyisi niya. Ka wawuok wadhi e ODM. Yes. ODM osebedo kae for more than 30 years. Wawuok wadhi e UDA. ODM mwero wawacho ni koro nini osedonjo riwgre gi UDA giwacho language achiel. Ok giwacho the same thing. Aya wawuok wadhi kanyo, wawuok kata wawuok wadhi e Jubilee. Jubilee o rule for how many years? Koro mane gimwang'e to wacho no kaka wan jok mane jorowere man gi mind gi kegen. What can we do? To wanwango ni yath nyaka walos gimoro maringo parallel. Agenda wa is not to fighting this party. Wakia manifesto gi, wakia giki ka gendeko. Wakia mpango gi. Iwinjo. Maybe mpango gi en wan kiwa se opinyo se gocho ni to kudhi kacha to concentrate kuomwa wakia mano. Okwadwa donje. Wan wang'iyo niya wan manifesto wane wachango to wang'iyo kendo ni ang'o momiyo keto wa mochuno wa kaka wan joma ne kudwa bedo politics omiyo wadonje gini. And I'm telling you kidwa ng'eni ka bwana mupenjo wachno dwa ng'eni I don't have anything to do with the much politics. Even in a party the bede to you will not see me in front. I will champion everything matimore kendo wabro kelo advice mora kendo ibro neno mana ka wa move mana mos wa move gi ji kendo kelo kwe. To kibineno wani koro wan wakao nini wayanyo ng'ato yanyo kibineno wan. Mark my nini my word. Nini wan wayanyo ng'ato niki manifesto mang'ato wakia kaka ringo. We are going to sell our manifesto. To ka Nyasaye konyo wa manifesto usare wan wango leaders ma uchungi party wa moyombo. Wabro ko luongo gi back. Wan gi teko maluongo gi kaka jo party. Ma wapenji gi weg party to wapenjo ne udhi kama. Ma is the second year maru. Kata ma the third year maru. Okunyiswa to utimo uchopo kanye. Yes. We have to monitor kaka jok chungi party watimore. Gino is not a big thing to do. Kenya needs a serious revolution. We are having bosses instead of leaders. Servants. Kawuono Kenya dong kura to apani jotelo gi onego dhi dala te. Bwana no wacha dier to kata ko wacha dier to bed ko ng'eni nitie gik moko umiyo sin gini odwaro king'iye with caution nikech inyalo poka ketho gini ko king'e emomiyo bwana mu wacho ni nyaka jing'ere cha yie kode. Inyalo poki ketho gini te mi ketho nyaka gi joma be iye. One was identifying the problem is the party, not people. Iwinja. Nikech party nigi teko maloyo leader no. Ibunge kacha wan gi jo Ford Kenya, wan gi jo Jubilee, wan gi jo ODM, wan gi jo UDA, wan gi jo MDG, wan gi jo Parties gi. Wan gi jo Wiper, parties gi tede kacha. Ka each and every party nyalo ndiko message tenia jotenda jok monochungi party wagi. What disqualify gi waban gi any party wa. To for parliament no debedi. Koro shida is not those people. Maki di gori those people pod wagore gi the wrong people. Gore gi the wrong problem. Problem in party to party ni nigi goodwill man ne sami lose.
But jite ok nyal yudo thuolo mar bedo e mesa seche miloso political party. Yes. And therefore, japinye man koda ka ting' mang'eny ahinya mar yiero. Yes, Steve nigi party A, Henry nigi party B. Yeah. But Steve manifesto ne mora maloyo Henry man gi party B. So kapo ni chuno ji gi Henry man gi party B nikech Henry is nie party ma samoro ji are thinking nigi ni popular, to Steve man gi party A to nigi clear manifesto monyalo konyo godo japiny. Do japiny mondo ibiro chako blame kuom chune kata kuom nyise ni ng'ane maber mochako yier ng'ano. King'iyo gini Henry, Yes. King'iyo gini Henry, ng'ato nyalo penjo kata question machalo kaka miwacho, onyalo penjo niya. To ka unwang'o ni party rach, tang' momiyo dak uwe jochung' independent. To wanwang'o ni jo independent be bedo manipulated mayot. Inwang' ka gichopo e parliament kacha, tinwang' ka koro gilaro gi gin hot cake, koro the highest bidder. En gima osetimo research mwanwang'o. Ting'eni kama party bergo ni party nigi authority mar recall joge mami condition kata mna instruction kako report timore. Yes. Mane gima wanwang'o. Koro wanwang'o niya, nyicha wago koko, waloso nyaka movement wa uthogo waluorore godonge. Because these people are politicians, they are doing all means possible to interfere with this movement. Gin gidwaro niya, ni gimwatimo ni wayawoga wang' ji, ni wanyiso ji ni ng'ato biro to penj question no, wakethlo problem maduong' mapok ne gin gidwaro ginwang'o. Koro wanyiso gi ni gari donge ma ginyiewo, wabe wanyalo nyiewo gari. As long as niya, gimwadwaro cha views wakacha nyalo bedo aired out, Yes. Iwinjo. To wanyalo ODM, katija UD. Politics en gimi nyalo chopo, donga to an minyalo nwang'o ka kendo an ma kenda chaka kelo joma mapinga gi. Yes. Mondo anwang' gimiluongo ni sympathy. Politics be ninyalo nwang'o niya, ng'ato kawo gino ni koro kaka ni obvious jatelo be nyalo timo gino to nwang'o sympathy, idhi wach kamano to jomoko bende opponent cha be oro ni guns. Koro en gi dimensions mang'eny. Politics nigi weche mang'eny iye kabisa momineno ka an okahere sana. Timbe matimore ka e Nyanza ka ema mi koro wadonje, ema mi ojende kata ka madwa chumbro nyisi ni gima miyo gidonje politics. Gisebedo very loyal, gisebedo very humble. To things are not working for them. To fighting be nok gidwa fight ka ginoko. Idhi luongi ka gima gikelo problem kama jotelo nitie. Koro nyiso niya nyaka gimany title mar leadership cha mondo seche ma giwuoyo ga chat gineno gi ka ero macha Henry jatelo makama kama icha wuoyo. Nyalore Henry. En gima nyalore. Kikwa sit back to wacho niya ni ojende kiang'o ojendo kong'ere let us do something to save this nation or to save the future. Elweny mane Gachagua noromo godo chande bende en gino manyiso piche makare. Rigathi Gachagua noromo gi lweny kanyo no. Seche mane biro nochako bae gi kite, seche mane kona wa Amerika. Emomiyo nyise ni politics nigi many dimension. Ok anyalo wache ten en opposition. To ok anyalo wache te ben en Sirikal. ne en sirikal. Iwinjo. Nikech iwacho ga niya, adhanie ndiye si ndiye. Adhanie ndiye si ndiye. Ng'ami weno kenen en, ng'ami wenen en no kenen. Mane kaka language cha. Waswahili mawache. Adhanie ndiye si ndiye. Nadhanie si ndiye. Iwinjo. Koro mane gima timre politics and that's how dirty it is. Okoyota ahinya. Okoyota ahinya. Steve king'iyo nyaka gi thuol masani endi Kenya ka endi onyalo wacho ni ogo ndamo ma opogore in terms of politics and politics ma Kenya ka endi liet mare medore pile ka pile. Sani ni winjo kanyo endi ka paro bencho biro kanyo mondo mi wakaw devolution, I mean education be devolved to counties. Question enenia. Why now? I'm not supporting no way never bunge. I'm not supporting ni kick gole kwa bunge. Question manyaka wapenjre ga matut. Ni nango momiyo sani en gima osega bede. Ang'o mone mokwa neno, ang'o mone gini manyaka leri. To kine kiwacha juju ni wabunge tijgi en tij legislator kod ang'o kod oversight. En higni adi ka basari niga lwet jogo.
koro sani kidwa par ne gatiji ngeche ni constitution ko los kawuono there is something jogi timo gima benefit gi nikech king'iyo pesa mimiyo mar basari ma wabunge fight neni to gi pesa mimiyo governance mane mang'eny to gi mimiyo governance can they account for them ka adongi 1000 tami 3000 to 3000 okinyal account for why should I add you 500 emomiyo anyisi ni tugo man kae ni nyaka wogo ko kako jende to nyaka wabed parallel to gi party jogi to kwanyal to be pani rowere oikore mar timo rowere oikore Henry analworo Kenya chakre Busia to coast rowere oikore direction magidwaro nitie political party moro kata mana riwruok moro bende chal kaka gima biro iluongo ni Kenya moja Babu Owino is also there kamotingo Caleb Amisi young politicians mabende chal kaka gima nitiere and kana awinjo kaka ne jotelo moko loso kanyendi wi Kenya moja it's ni they are the only people man in space magi the only people man in space nikech gidwa deal away with leaders ma osebedo kaneno ne gine jotelo maonge ng'ama nyalo bet emo miwinjo ka nyisi ni gimeno mawachani ok en rumors anu kabiro kai rumors an ka kabiro gi rumors na ok gi rumors ka moro takelo ka jo 45 kadwogo piny oseneno gimoro timre gikoji gin welo gikoji ka gichopo kucha seche midwaro jogi dwaro telo to gibedo forward mbele nani mobilize ji Babu Owino mobilize ji nani gino ne babu nyaka honorable Babu Owino no wache to dibed ni karwa ka odwa ni kwa seche midwaro malwenj gore tidwaro mabed forward lakini seche makoro jochopo ji pogore gimoro to wan nyithindo ipano pogi ngere kusengere iwinjo emomiyo anyisi ni gini ok dwar ne gibende gima wacho na pan be gisena an pokaromo kodgi to gima wacho ni giseneno luo jogi e geche joka onge gima ditim keche geche jogo ngi rules ge nyakulos rules mar nyakulos gachu man gi rules ge ma wacho ni ng'at mopodho piny to warit wating waso igari to ma joka wacho ni ng'at mopodho piny weri go wadhi nomo ji mbele ok didh gari machaka matik chalo gima iwacho ni ntie there is a workshop there is a devil an angel in a devil workshop nyalre kama jo chiende tiye malaika koro donjo malaika pango kodgi wach nyalre kata ni malaika koro pango gik moko to jachien donjo kanyo jachien e supervisor nobody will recognize you ibro lala kama no milal miru emo miwinjo ka wacho kata ka bana no wacho na ang momiyo anini gi honorable Raila Amolo Odinga onge gi mon honorable Raila Amolo Odinga ka in at the head to gini problem ni tuto duogo lore ka donjo kuom nga apenji ulando gimoro ka kar ulando gimarach to wan wa jopiny wadhi walande pap kucha owuok marach iwacho ni ng'ama lando gino kaso chako duogo to wacho ni ne station e yes station e mulando gini donge koro wan mar wacha lal iwinjo koro kaka sane ara wachni koro atiyo gi atigi koro tamo ODM agol honorable Raila Amolo Odinga bas atigi ODM donge ngata motem ga golo different view e ODM nega kanye be ineno kata mane taya yena moda penji gi mo the reality is we remain the reality whether we like it or not okija ODM to yena moda penji but wang'io current happenings yes king'io kanyede gwenge ma Kasipul kama bende koro yiero dhi timore ne maneno kanyede kantie moko kuom jo Kasipul manowuok mager mokalo mano wacho ni gin ok dhi chun gi ng'ato nikech chal ka gima party mar ODM wat gin gi ng'atgi ma bende gidwaro but giwacho ni ok dhi chun gi ng'ato mondo mi obi omi komano mar od bura ma Kasipul therefore ponono ne gibiro kawo ticket ma gimi ng'atgi to gin gibiro dhi gi ng'atgi gin bende gibiro kawo ng'atgi ne giwacho gik mang'eny ahinya
Gima dwa kwer kira dwa nyisi. Yes. Okadwa donje siasa mar ODM. Yes. But adwa mana wacho the fact, the general fact about it. Gima temo kelo ene wach mano mar chuno japiny. Emo miwinjo ka nyisi secheka. Ni kamucho penni ji oseng'eyo kama thuolo osebedo ka kayo gigo. Good. Iwinjo. Thuol nokayo gi dichiel, tisi kiwuondo gini misibe duto miromo go gin thuonde. Iwinja. Without gini giwuon ng'eyo gini mak thuol ma gimoro ma nini thuol manade machal kama wamule ane. Kori twe sirwachi gi bushro iluongo nang' gi dholuo. Landra. Kori ikaw tol mar bungu cha itwe kod onungoni tiwe misip kini ng'ega ne thuol. To kendo kichopo kama gintie to ginyeri to bana penji hawa. Iwe msipi tweri ga ng'awagi to ngede wach na ni mathuol tinga mafuo manade. Wigi wil ga ne gin mane ginyiso ni gini thuol kayo ji. Kinge yang ya dier oketu wan waki kuchericho. Donge. Let me mean that. Ni maybe they try makikuyu ni kwalo kura kiati mango. Apenji. Eret ni nigi tema ungi mkikuya iye. I always like their movement because nikech gitim ga mistake again. Yes. Gin is there is either gin your serious opposition kose gin a government. Mane ka gi act. Koro oripo walan from them kose oripo wa record gi. Kawan joma tigi wigi adier. Kawan gi reason momiyo wa record gi. Oripo bed ni wabed piny wawacho ga niya. Ni jo central gi. Gin jok makaro oripo bed ni wan benchmark kaka gitiyo kose oripo bed ga ni wan jok mawacho ni jogi okwadwari. Let me take an example again. Honorable Rigathi Gachagua kanene wacho kae gima no mi oket nyime sana mane kit ni gol eno tetea ne jokorgi. Kara ini dhi tetea nenga kaka leader. Dogine no ka en gima it doesn't add. Henry kata insani mitiyo kae. Apenji. Kinwango salary nika. Ikadho odi Kisumu ka idhi miyo jokor gweng dala. Nyano wango salary na moro ka 2,000 moro ka u. To oditi wewe ni bro wach ni konyo odi. It's not possible. It's not. To parin odi to kirito maber to dhi usi oko. Kechi bro wach ni ne ja od Henry. Henry to dhako ler. Ne nyithinde kaka nyithinde somo be ne ka nyithindo ler. Ne ka nyithindo healthy. Gino kende usi ga. Adwana bedi machiegni ge Henry ange kaka Henry mitimo gigege. To ka in skip nikech wan wabedo skip to koro why work. Yeah, sure. Doge koro why work. That's true. Iwinjo. To Rigathi Gachagua en igo ne no tetea ne jo. Mano be ne point. Gini nyaka wang'e matut ojende ma ok Nyanza. Awuoyo kodu kendo akwayo ka pesa. Wa ure sarakasi kiang'o kia gik moko matimre kuond gi pende kiang'o. Waketu gigo piny mabedo soba. To wang'e niya ang'o madwa timo mondo miki kochope pendegi. Pendegi wanyalo we mowe chuth mwabed human being. Ang'o mwanyalo timo mwakete mesa mawatim machop kama koro wabende inyalo ga kwanwaga. Bwana wik mokadho nyaka eroni ni bwana news mo Kisumu ko bedo maber ahinya to en reality. Mane bed ni golo gi picha ni golo video kaka timre kama okudo bedo gi maber ahinya. Iwinja. Koro emo miya wacho ni ojende nyaka bed piny mang'ere. Mar ariyo kik wasomo ni wasomo formality ni wabende kwanwaga ni wasomo wan joma ne osomo. Wasom to nyaka wabed gi gimiluongo ni wisdom ma guide wa through this our knowledge. Nikech nono twadhi romre ng'amo kosomo. Nyithindo gi osomo. Anyisi ni i Nyanza kasa ni nwang'o ng'at ma ok odhi e school totally tek. Ma ng'at machal ng'ama we school owe class aboro. Ng'ama chal ng'ama we school owe form 3. Mane ng'ama chal ng'ama kodhi e school. Ng'ama chal ng'ama kodhi e school koro wach mana e gima to ng'awa. Nyama iluongo ni drop out na form 4 magiluongo ni drop out. To in miluongo na form 4 ni what do you have ma can change the nation? Not just near soma. One gi problem Nyanza, whether we like it or not, whether we call names or we don't call names, we have the problem, and let us not call names. Kawaluogi mosethi. Let us re-strategize and be sober.
to ng'eyo kaka wanyalo time mobed gimoro maber madikete ma wa change the nini mar Nyanza ma Nyanza bed niya kidwaro joma timo kata engineering manyalo kimiyo tich to dhi tiyo maber dhi Nyanza. Kidwaro joma somo book ma kidwaro manager ni kawe ma nyalo dhi manage ni gin maonge koke iye dhi Nyanza. Iwinjo? I'm telling you bona kembe biro ka kendgi. To mage empowerment kata mana employment me wawuoye ka. Yena penjo mofanya. Yes. Chandruok ne kanyo momiyo Luoland ka indi pod ywak maonge kata kambi achiel minyalo ndiko godo oganda wa. Nikech ji tiyo gi poverty as a tool. Leaders tiyo gi poverty as a tool. When we are poor, to ka gibiro gi pesa to wachokore very fast. Henry okinyal we tiji kan jasiasa oluongi sport ground. Yeah. Be nyalre? No, I don't. Koro. Emomiyo nyisin an anwang'o pingamizi sana jikia. En an ng'ato ki an abende nikech kik biro marach abina biro marach. Me, I don't care about you. I care about what I will do. Ki biro marach ni biro rough to you will get me there. Be ging'eyo jomo ng'eyo ni Steve to kidhi kamotime gigege te dhi marach gime biro nwang'o ikawi. Iwinjo? Ilando tulo. No, adiera nyaka wawachi. Gima timo ni anwang'o pingamizi mang'eny mabe no kan gini dikora sa report jadi. I've never reported anybody because I know the solution. Kibiro gi problem na bro nwang'o ni solution. Dikora sa report jadi bed ne anana ngata ma kibiro ni ginde taringa de. Dikora obi oponga di kontele. Dikora obi oponga di migosi. So we have to do it. And gima very bitter ne jotelo gi to we have to do it. Nyakwa ya wang jogi ma jogi ngere mo walos generation. Wabro kiki a point ma wan bende koro bro bedo gi our own companies manyalo ndiko ojende wa oganda wa mwabede kaka nyalore. Yes. Henry nyalore. I'm telling you ka Nyasaye okonyowa, mukonyowa dir mwauto mwa campaign mwa wuoyo gi jogi maber ma ji change mind gi. To tok yiero ma 2027 believe me or not, kam Nyasaye ko konyowa no leaf no transfer one ka. Bed ni wan gi leaf one ka bed ni wan gi transfer one ka. Iwinja? Wabro duogo ka wabro discuss. Onge ng'ama dikel mwande ne kama lweny nitie onge. That is true. Kata in mwa chacha odi ni lweny kidonje outlet to lweny. Di nyiew kata mana TV, kata radio di nyiew. Okay, banyat. Yeah, donc ini bro gabiro nikech tiari koko nie ot moloko. Iyedhi chung kata kama ng'ato winje radio to twang'o wache moro, ti winje radio kanyo that dhi winjo nyiew radio. To inyalo nyiew. Yeah. Radio do nyaka simbi. To koro chuni ni dhi kama dhano twang'e gimo kata dhano nini to winjo radio mondo mi at least bedo gi kwe. Emomiyo wan jukumu en marwa kaka jopiny nyaka wakel kwe mwa convince joge ni one ready for peace to one ready for development. Watieko twak. Yes. Kapo ni jo Kenya dhi yiero gi sane. Adwani wachaka gi Kisumu County ka kwa idho malo. Yes. E Kisumu County ka. Wawere gi Governor Anyang' Nyong'o because he is now going out, but let's say ni mae tamne mokwongo. Koro bede tamne odhi manyo tamne mar ariyo. Kisumu County ka. Jomage me ipani dhi dala to jomage ma nyalo dong depending on kaka gisetiyo. Wawach ni kiluongo yiero Kaka Kisumu. Kiluongo yiero king. Yes. I'm telling you by now kiluongo yiero king por jogi doko. What would be To ka iluongo yiero kaka luong 2027. Nyasaye komi mangima wadhi wuotho ka idhi neno. Wadhi wuotho ka from Siaya to Migori. Eluo Nyanza. Iluo Nyanza. Okay. Kendo wachako from Busia to Mombasa. Wachako from Migori to Lodwar. Bwana change ibro somo change ka kendi. Ibro neno change ka kisomo kigolo news. Ang'o miyo ginyalo dok gi sani? Giomiyo gidhi dok gi sani onge ng'ama pod osewacho negi gima digiwinji. Iwinjo? Okay. Pod giwinjo machon cha. Donga nyisi ni wawok ni to jogi temo umo girwa ni koro kamwa ae to gidhiye, kamwa ae to gidhiye. To gidok gi resources koro. In ikelo just civic education to gi soda jomath. To gin koro gibiro gi mogo to gi miriambo. Koro ng'ato we soda dhi kawo mogo gi miriambo to we soda gadiere iye. Emomiyo winjo kanyisi en gima mono ni wuotho kendi gi movement kaka ni wawuotho cha, you cannot fight that war. It is beyond gima parono. En chalo gima iting'o ndiga tidwa lawo go jogari. Nyaka inyiew gari.
to kisenyiewo gari tiwuoyo this gari. Steve wachi mogik watieko. An awacho ne oganda onagi. Mane dhine rowere to dhine nyaka jotelo to dhine nyaka jodongwa. Agenda momiyo yiero jotelo kaka leaders en mondo girit gweng' kendo girit piny. Kata chon kiwacho kaka kwerewa kaka ne wawinjo ne en ni ng'ato kodhi manyo mondo jodalo chiem. Ok odhi omo mondo jodalo owinj matek. To jotendwa gi osebedo ka kelonwa tich matek kabisa kendo wan wang'o lweny mang'eny kendo wan wang'o goro kendo gikelo pogruok e ojende. Wan kaka ojende wabedo soba ka Nyasaye oyie wadhi bedo gi party wabro launch officially. Party ok en gima dikane ot. Wadhi luoro mana kaka ncha waluoro ga gimar wacha to wadhi wuoyo. Wadwaro leaders ma can just come out to wacho an MCA makama. Nanwang'o ka poverty chal kama tagole mabede level makama. An ji ong'eya, an Stephen Oduoro Nyiko, adak Kisumu ka, ago biashara Kisumu ka. Wakwayo ni kwe mondo bedi Kisumu ka, rowere. Gik mang'eny biro biro to gik mang'eny wabro ketho gi lwenjwane. The more wagore, the more ji medo luoro ka kendo news wuok ka ka ingo marach. Akwayo jok ng'ata ma gomba kaka kijana kata magombo chung gi party ma independent party ma okokel instructions ma tight kaka mokogi. Party mong'e gima dwaro wadhi biro to ubro nene taya kamano. Steve kamano kuom thuolo mari bende ka wago kodi mbaka okinyini ndi bano masani yie mondo mi chiemo chielo bende wachak wabi watemo rwayo jok moko biro bende biro mondo wago kodgi mbaka mondo adiera ofwenyre batamo kuom thuolo mari mikawo kinde ka kinde nyakoro maga jwango bedo thuolo ndi bano makare mwago kodi mbaka ka endi gi Steve Onyeko yie mondo wawenu riti masani endi ka kiny piny wuona chako bedo kodi kende cheno ni endi bano masule mokinyi kwa chaka sa 12 nyakoro saa 4 mano maro nyango riti masani.